record UDA nyaka gineni wani sirikal kendo ka bipogore gi joode mamoko ni nyaka gidhi kacha ka gin gi paro ni jalup ker onego miwa to kendo kaka jowa nyalo bedo sirikal lemo mopogore opogore manyalo kelo konyruok. Wach namba 2 manyalo wacho monego giwachi en king'iyo the 10-point agenda, the NADCO report no wacho kaka inyalo sir county governments kendo inyalo jiwgi mondo king'iyo uchumi marwa mar Kenya ok dhi maber. Budget marwa mar 2025-2026 en gimoro $4 trillion gi bilion 290 gi wiye kanyo. To kichak ng'iyo gino matut ibiro nwang'o ni pesa mitiyo godo mana mag jogo michulo msara e Kenya kaendi kod kata na repairs en $3 trillion kod bilion 100. Kichak ng'iyo deficit ma pesa miholo kuom jo Kenya kod miholo oko en bilion 900 gi wiye. Koro pesa madong' mitiyo godo e weche mag development en na bilion 700 kod wiye. Omiyo nyaka gineni ginyalo siro mondo Kenya obed kod pesa minyalo ketie e development kaka nderni gi gik mamoko. Katieko anyalo mana jiwo jowadwa manyikwa Ramogi Ajwang' ne wasir kom mar Daktari Oburu Oginga mondo party marwa mar ODM obed motegno ma sama wadhi e mesa to wadhi kwa tegno mondo wayud gik moko kaka oganda Luo. Wasebedo nyithi kiye kuom higni mang'eny, omiyo tugo mang'eny ma joodwa kelo gidhi e mesa giwacho weche e mesa kaka joka ng'at achiel e dala achiel. Erokamano ahinya Esbon Odindo. Okendo joka ntiere iri. Yes. Ine mesa koro. Nwa wach mar mogik. Adwaro ni ogandawa mar nyikwa Ramogi Ajwang'